En saparnya kurom gajuang machinge cheno ni mar kagi kacha nyinga Lydia Okeyo. Dom Nairobi wito kobura mane omako manenjeten migao machon Henry Rotich kod mamoko ewi omenda magiao ma aror kod kimwarer. Jang'ad buche Eunice Nyutu oseo jomin buche kuom koso chiwo neno moromo e bura makamano. Wacho ni mana jonena boro kende kuom 49 mane ochan ema nogolo nendgi e bura makamano. Nakwambia ni huyu amekuja. I was not trying you. I find that there is need to check the unfortunate and reckless habit of the ODPP commencing proceedings which they have no intention of pursuing to its logical conclusion. Such conduct is an affront to the administration of justice and a waste of precious judicial time. As such, I hereby order that this ruling shall be placed before the Attorney General and the National Council of Administrative Justice with a view of sparking conversation on legal reforms on this issue. In the meantime, all the accused persons herein are hereby acquitted under Section 210 of the CPC due to lack of evidence as a result of the reckless dereliction of duty by the prosecution. Pinyo wacho opoyo kenge ma oseketi ne kedo kod midhiero mag El Niño mosebedo kata mosemiyo onge ng'ama osewito ngimane tielo mar ariyo ma koth mapek no osebedo kachwe pacho ka. Piola mosebedo ka mume gwenge ma Lamu, Tana River kod Garissa oyangi ni dok piny ka onge joma piola osedaro machiegni. Kata kamano piny owacho medo rango machiegni counties matata Taveta, Narok, Migori, Homa Bay kod Siaya kaluwore kod koth mapek magoyo gwengego. Counties ma piola osekelo midhiero to pod yudo kony mar piny owacho koting'o chiemo kod yedhe gi mamoko. Moko kuom jowuoth yudo thieth ma Fort Tena ne county ma Kericho bang' yudo masira mar apaya ma Yalondiani kochomo Moroni. Komanda mar obila e county ma Kericho Paul Kipkeu yango ni kar saa 9 mar okinyi ma kawuono bas moting'o jowuoth manowuok Nairobi kochomo Busia ne temo hepo tuomo nyamburko moro kuom hawi marach ne obawo yo ma olwar. Kipkeu yango ni kaluwore gi masira ma kamano jowuoth noyudo hinyruok kendo noring kodgi e thieth ma Fort Tena ne county ma Kericho. Riwruok mar Kenya Red Cross yango ni ji maromo 40 ichiwo negi thieth e thieth ma Fort Tena na kama 4 notere e thieth maduong' ma Kericho referral ne thieth makende. Sasa kabla tufike Fatana tukapata kuna lori trailer ilikuwa imekwama njiani. So vile hiyo trailer ilikuwa imesimama ilisimama njiani, hiyo gari yetu ilikuwa imekuja na ni kama haikujua kama imesimama. Sasa ikashika emergency na climax pia ilikuwa inatoka nyuma. Sasa bila hiyo gari yetu ikashika emergency, hiyo climax yenye ilikuwa inatoka nyuma ikaingia. Ikasukuma hii gari yetu juu ilikuwa imeshika emergency kando ya barabara. Ikasukuma hii mpaka kwa mtaro ndani. Mimi nashukuru tu Mungu kwa mahali amenitoa. Juu kama sio Mungu singetoka. Tulitoka kwa saa 1 ya asubuhi tukienda bado pale mahali mwenye tumepata accident. So saa hii ndio walituma gari ingine imekuja kufanya nini kutuchukua. Okay, we received the 6 casualties. Of those casualties, most of them had soft tissue injuries. 4 of them had fractures and 2 of them had head injury. So we referred a total of 8 to Kericho County Referral Hospital. All the casualties who had minor injuries, they have all been discharged. Alap mandeke maduong' ma Kisumu hemoyangi kaka lap ndeke mabera hinya ipacho ka nyasi mar chiwo mich ne lap ndeke matiyo maber ipacho ka motisi ni KAA kata Kenya Airport Service Quality Award Ceremony ka lap ndeke ma Eldoret to bedo namba 2 kiluwe kod Malindi obedo namba 3
kopuoe bende kuom bedo kod jotich machiwore matiyo makare marwakore maler kendo matimbe gibeyo. Ukunda mayande oyaro ndach ndeke kowuok kilomita 1.2 nyaka 1.7 emoyudo mich mar bedo kod jatije maber. Wilson Airport oyangi kaka alap ndeke majokanyo mong'o lwasi mare kod chenro duto michiwo kawajia en alap ndeke ma nyadhi mare omedre pacho kae. Telo mochung'ne pe mag ndeke manochung'ne chenro nojiwo alap ndeke mondo mi otine jopiny makare kosingo ni pod ibiro med yawo alap ndeke. Standard, that is a common denominator in terms of aviation operations, and that is what differentiates one airport from the other. You may find that Ethiopia has more capacity than JKIA, but in terms of service standards, JKIA is higher. Josiasa dwaro airstrip ng'ato ka ng'ato. Koro wabiro gi policy mabiro nyiso ni ere kama inyalo kete airstrip. Inyalo airstrip mar ohala, koso en airstrip mar osiptal, koso en airstrip mar ang'o. Koro mano gima wadhi timo. Already wasetimo gino, sirikal ni godo, ka sirikal osegole oko wabiro ng'eyo kaka watimore gi ji. Jaratije maduong' mar Kenya Airports Authority ke Henry Ogoe wacho ni oseketi ikruok makare e alap mandeke ma JKIA neno ni otieno chutho. Kar otieko chutho wach mar lal teko stima magikone torocho chenro mar wuoth. Wacho ni jenereta ma itiyo godo seche ma stima olal osechak losi mondo mi sasa ma stima olal to chako tich aruya mondo mi kik dhano bedie mudho. Kano olose boma ma Kisumu, jatelono nomedo lero bende ni KAA chano bero paw ndeke malichota kod kabunde mayudre Migori gi Homa Bay. What Kenyans are concerned with is the time it takes for the backup power to come on board. That is the only concern. We have the capacity. We are looking at ways and means of automating it fully, so that it kicks in at the required time. And work is going on even today, tomorrow, and the days after. And we'll deal with it to finality. For the other facilities, power is kicking off as and when required in the event that we have a national outage. We have, even JKIA, let me tell you, JKIA, the backup system is more than what is required, because the backup system is 13 megawatts. And whatever is required is below 5 megawatts. So let you not be cheated. Yes, it is just a question of doing what? It is just a question of ensuring that we automate it well so that it kicks in within the required time. Dual mochung'ne mwandu mapok wegi okao mong'ere kaka the Unclaimed Financial Assets Authority UFAA tere kod mwandu ma wegi pok okao manengo giromo bilion 60 kathoth jo Kenya kia lai mar yudo mwandu makamago. Jakom maduol no Kigo Jenga mane yawayanga campaign matiego jopiny e mwandu mapok oyangi alap Makerugoya kaunti ma Kirinyaga wacho ni thoth jo Kenya pok okao mwandu gi magin godo nikech gikia lai makare onego bedne giluwe kao mwandu gi maduol no ntiere godo. Kigo bende wacho ni ohinga maduong' ma ikale chenro mar yango weg mwandu go magin godo en onge mar nonro malero kit kaka mwandu go ne chalo kapoka na gikano. Tuna jukumu sisi kama wananchi wa Kenya kuja kuchukua pesa zetu. We have collected in cash and cash equivalent over 33 billion shillings. Hii ni pesa zile za wananchi imetumwa kwetu sababu wenyewe hawezi patikana. 33 billion in cash and cash equivalent. Pia kwa shares, we have over 1.7 billion units of shares. That is an equivalent of another 30 billion. So in total, Unclaimed Financial Assets Authority has more than 60 billion that we want to give back to the people in Kenya. Tumefuata dormant accounts zinaonekana, process ni rahisi, inakimbia, hakuna kupoteza muda, unadirectiwa vile utaenda kwa zile process ambazo unahitaji. Shares zenye ziko dormant, unaonyeshwa ziko dormant, zile hazina certificate, unapangwa vile utapata certificates. Lawyers wameletwa na hii na Unclaimed Financial Asset wako na lawyers wao. Kama una certificate kwa shares, unadirectiwa na hao judiciary officers wanakudirect vizuri. This time around, the reason why these people are coming to unite the assets to the owners is because we would like
those assets to be utilized in the growth of the economy. Governor Masia James Orengo seudi maigere chuny boma na yono ma ok deungi ma Uganda. Wacho ni gedo machal kod mago nyalo kelo masira kotho kaluwore ni ok giluw chike mag gedo. Kolose apisi mare county Masia ya okinde mano kete kogno orak mag tich mag jotend migepe county no dwaro mondo migao marango weche gedo mondo mi onon kendo kawo okang' madwarore kapok masira moro amora otimore. Today and other occasions, the work seemed to be certified without proper evaluation of what has been done in terms of materials supplied, in bill of quantities. So I'd urge us all, and particularly the CEOs, not to pay until you are certified that the work is being done properly. You certify, that the work has been done. You've heard about buildings coming down, and that is because probably the steel works were from material that was rusting or not quality material. So how we finish this work we are doing is very critical. Mago mag tukeri kapai tono loyo gonde hariyo kuom siro jalo gol maradeke tugo mar Tusker ne oloyo Bidco gonde 3-2 tugo mar lig maduong' mapacho kamano tugi Murang'a odiochieng' manyoro. Lake man Newcastle donje tielo mar 16 matuke mag Champions League no goyo Luanda bang' na ologi dalagi gonde 2.